Mogi kendo wang'yo motende kod weche mag koro chal mar kor lwasi kama duol mochung' ne koro chal mar kor lwasi e pacho ka ogolo milome ni koth mabubni dhi chwe gwenge mopogore opogore ma pacho ka kochakore odiochieng' mar tich adek mar jumani. E ote manochwal ne ute fwambo duol no yango ne gwenge mag masawa mar piny Kenya, Hoho mar Okak, Nairobi, kadhowadh nam chumbi kod nyandwat ma ugwe dhi yudo koth mathoth chieng' tich adek. Gwenge ma Kaluo kod Imbo mar Kenya bende dhi yudo koth mathoth chieng' tich adek. Kopogore kod koth, yawo mapek bende dhi kuthe counties kaka Homa Bay, Kisumu, Migori, Nyamira, Nakuru, Kericho, Kiambu, Kitui, Makueni kachiel gi Bomet. Jodak mag gwenge go koro ijiwo mondo obed akicha ne muomruok mar pi kendo gikwayogi mondo kik gibuogi e bwo yien, pap kachiel kod wuotho e pi kaka yo mar geng'o masiche mag polo goyogi. Kaunti ma Homa Bay